ok en mar ng'at achiel. Iyudo ni kambi mineno achiel maduong' no nigi directors kata par. Koro nalan gimoro achiel. Nitiere level ma ohala ni kochope to kinya time kendi. Ibo yudo ni ohala ni chake ka capital mani chako go ne en 10,000. To chopo kuma ohala ni osedongore ma ochopo kata 5 million. Kasi yudo ka capacity ni imbe mar financial management 5 million ni chako oingi. Koro nyaka iluong be jomoko ma otegno e ohala ma gimbe gikel funds gi moko ma giket biashara obed motegno mok nyal lwar. Koro e ohala kae chopo kuma ok inya time kendi. Kosedongo nitie stage ma ohala kosedongore to nyaka itim atima gi jomoko at some point ka intiere gi goal mondo ni ka in gi goal mar ni ochop at a certain level. Koro actually recently one of my companies ohala na machielo mar uso spare parts ni nyocha kachake gi pesa na osiepna moro ni America. Nyocha dhi ta register kaka limited company ta miye proposal ang'ise bana an gi idea moro ka adwa na us spare parts mag pikipiki to aseneno loopholes nitie ka anyalo loso pesa, lakini sani taonge capital madwa keto ka nitie biashara moko matimo ma already engage pesa na. To wabet piny ma ong'iyo proposal na ni kasto ong'iyo possibility mar loso pesa. To dongo keta pesa kamano. Ere gimomiyo nogeno kuomi kamano? Nitiere jok ma samoro nyalo oro proposal ma gol pesa kiduogo ng'iyo biashara tiyudo kata kama chalo gimitime biashara onge. Koro gimomiyo ng'ani nogeno kuoma asebedo ohala. To gumanyo chafwenyo ohala kae as a young person be keep records. Ji mang'eny vijende kata mang'eny matimo ohala onge records. Iyudo ni ng'ato penjo ni bana ohala ni ilose ga pesa di to inyang'ise na loso 200,000 kata aloso 10,000 to penjo ni ere proof ni loso 10,000. Ji mang'eny matimo ohala matindo gi o believe ni gionge kata statement ni in ko inyiewo gimoro ma siling 10 ichuli direct. Koro guma nyocho miyo ng'ani miya pesa mar timo ohala ni ne an gi clear records of my other businesses matimo. Ang'ise ni mae ohala masetimo for 10 years to an gi proof kaka sebedo ka loso pesa. Ta wuodho ne statement mag 1 year. Ong'iyo 1 year kamae, oneno kaka payments gate timore the right channel, profits gate timore maber, an gi clear records of what I've been doing for the past 10 years. Mantie simba ka sani. Koro an kaka jawala sani kata kijana moro koluonga ni bwana George adwa chako uso omena na moro kae to mama wanyocho bedo ka uso kata neno kaka loso pesa. Guma dhi penje ni adwa neno kaka mama uloso pesa. Koro kokinya nyisa kaka mama uloso pesa ni ng'isa ni duka ne cha neno kaka mini opong'o godhiambo ok anya nyiewo mano kaka jawala. Adwaro neno facts nikech biashara in facts. Adwa neno ni mama uni warogo omena mar siling 100 taneno ka oloso 1,000 kuom omena mar siling 1,000 oloso go 10,000. Koro adwa neno clear records kaka ichulo ga mama u, kako collect pesa, kako doko wero. Mane momiyo ng'ani nyocho trusta nikech I have clear records of how I'm doing business. Koro ji mang'eny okawaka ohala ni inyiepo ti uso to life dhi mbele. If you don't have records ohala ni nok nya grow. Obosika sika kanyo. To be onge ng'at ma potential manyalo biro mami pesa kata ma riure kodi e timo ohala ni no. Koro record keeping is one of the things manyocho miyo yudo na pesa sani yot kumora mora kata bank kata anywhere nikech I have clear statements. Koro nyaki bede ohala ka nyaki ng'e ni pesa ni I receive pesa nade to ere kaka disperse be funds ga